but we don't have any evidence of Mackenzie owning any parcel of land there. Koro Mgajwang' waduogo ni sigana mabende nanyisi ni waiko ni kanyo jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga kawuono nodonje nyamburko mating'o jowuoth e ranyisi mar ng'anyo mayande olando ni jo-Kenya otim gigo duto manyalore mar tuono sirikal osuru. Odinga noidho nyamburko mabende idendo ni matatu ka owuok e kar jot mare ma Karen nyaka e tesend nyamburko e chuny boma ma Nairobi kama bende notimo e romo e magawa moro. Bang'e notwak gi jopiny ka koro osingo dhi mbele luongo ng'anyo ma kamago kochakre tich adek jumani. E seche mag okinyi ma nyango chako goyo piny, jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga owuok e pare man Karen e kaunti ma Nairobi, owuotho kochomo kar idho geche mating'o jowuoth mawuok Karen kochomo boma ma Nairobi. Oyogo jo ohala kod jowuoth moyudo e bath apaya kae to ong'iyo oboke ma kawuono eka bang' thuolo machuok nyamburko mating'o jowuoth ochopo. Odinga donjo e nyamburko koseyudo kombe, jowuoth yawo chunygi kendo giporo wach ka gin e wuoth. Jowuoth kod jota chenro mag nyamburko ywak ewi pek mar ngima. Baba, tunaenda siku hodi sita, gari nakunywa ngirimbao, mafuta imejaa hivi juu, bei imekuwa gumu, hatupati kitu, tuko hapa tu bure tu, tunakuwa wezi. E kinde ma wuoth pod dhi mbele, moko kuom jowuoth sudo machiegni mar goyo mbaka gi Odinga ka ngolo bende budho jowuoth e nyamburko no. Wuoth ochopo e chuny boma ma Nairobi, Odinga lor ka oganda mane tesen nyamburko nyiso mor margi kuom neno jatelono. Wuoth ochakore e chuny boma, apaya ma Tom Mboya ka oganda kowo jatelono. Odinga chung' e sanamu mar hemko mar Tom Mboya kochiwo luor makende ka kwan mar oganda bende medore. Baba, mimi ndio caretaker hapa, naweza peana information kidogo. Mana kaka oganda thoro timo e chuny boma ma Nairobi, Odinga rawo kar jo ohala mayueyo wuor mar yweyo wuochene otene gi gavana machon ma Kakamega Wycliffe Oparanya, jaod bura ma Kibra Peter Oreru kod josiasa mamoko. Bang' thuolo machuok, Odinga odonjo e apaya ma Kimathi kama ochiwe luor makende ne sanamu mar hemko mar Dedan Kimathi mane okedo ne piny Kenya ka kwan mar oganda makowe bende koro medore. Bang'e nodonjo e magawa moro kama noyudoe math mar okinyi eka bang'e ochako twak gi jopiny manooriko osechokore e chuny bomano. Haya, vijana hoye! Vijana hoye! Vijana hoye! Tuliamua kuhisi vile wananchi wa kawaida wanahisi kila siku. Nimetoka nyumbani, nimetembea na mguu mpaka stendi ya matatu, nikanunua gazeti, nikaingia ndani ya matatu kutoka kule upande ya Ngong, tukaja moja kwa moja Karen, Dagoretti mpaka hapa ndani ndani town mwenyewe. Odinga opo oganda jo Kenya kuom wuok oko chieng' tich abich kendo ochwalo duondgi e ng'anyo mane obagi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mar kwedo pek mar ngima kod osuru ma jatend piny Kenya William Ruto osemedo e pacho ka. Siku ile ya Ijumaa, shukrani sana kwenu nyote, shukrani sana sana kwenu kwa Wakenya wote, mulijitokeza, mulijitokeza mkaonyesha ujasiri, ukakamavu ya kusema nyinyi mko tayari, sio? Gharama maisha imepanda. Tuliambia Ruto usiongeze mzigo zaidi, punda imechoka. Amekataa kusikia. Mambo ya finance bill mpaka itolewe, sio? Pili, tulimwambia mambo ya sava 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 7, 7. 3, mambo ya IEBC. IEBC. 4, mambo ya vyama kununua wabunge wetu, kununua wabunge wetu na ma MCAs mpaka ikome. Sawa sawa. Sasa tutasanya masahihi milioni 15, 15 ya kutoa imani kwa serikali bandia ya Ruto na Gachagua. Bende owacho ni kaka riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance gisiro ng'anyo mar kwe ma onge ketho mwandu. Sisi tunajua wengi wa wabunge wetu wamenunuliwa. Sisi sasa tumerudi kwa wananchi kufanya uamuzi. Ndio kwa sababu sisi tunasanya hizo sahihi, na nina hakika tukiungana pamoja na nyinyi tutapata sahihi milioni 15. Osingo dhi mbele gi bago ng'anyo ma kamagi e pacho ka ewi meto mar osuru kod pek mar ngima ka kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance koro chano bago ng'anyo chieng' tich adek jumani. Vijana, mko tayari? Mko tayari? Nione mkono, nione mkono, mkono, mkono. Assembly, assembly. Kwa dhi mbele nyakwar Mgajwang'.